Chunya Nagi TV adundo jaluo. Nyakora maga juang Chunya Nagi TV kautulo makende magonero kamana madunga inya kumkete mana Chunya Nagi TV mana kaka jodongo machona jodongo luo jodongo bila netio kod oseke kanage yuabusa kendo nemiyo gimora Maya mami Chunya Nagi TV kendo nekacha oseke mopogore wango seke mar agut siasa oseke mwati ugodo kawa kendo nekacha jo siasa mopogore kendo wayuwayogi kwayo pach ginito enangoma bende gigombo timone pinya koromga juang wayo oseke wangi oseke mayo MCA oseke mayo mubunge oseke mayo woman rep oseke mabende koro yo governor mar koromga juang kendo kagi gombaka neto angoma osebedo kagi timo to enangoma bende gidom kagi timo koromga juang wan kachel kodo seke mar duond onagi ma eno seke mwa iwagodo paro mopogore koromga juang gino mosebedo ka sako it gino mabendo osebedo ka mulo adundo jaluo paro mamulo it paro mamulo adundo dhano paro mabende kata weche masako it koromga juang kendo wago mbaka neto ang'o mosebedo ka chando e wuto nagi ang'o mosebedo ka dhi mbele jalo man gi chuny lit jalo mabende koro digom bedo ka chal kod gino mabende Uganda wan bende kachel kod oseke mayuayo weche mag ohala oseke moyo jolony oseke moyo jogo mabende koro nie timo olili mopogore e bombe mopogore ka gibiro kendo gitwa kodwa kendo gimiwa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare Smart fish. Machendro mar onagi kod oala auso reche dona madunga beach madongo gi wauso 500 mae 300 maya momiyo ibeni jalo mabedo ka kon koromga juang wakatul maken maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny magi duto te timbore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi gig magombo gigo mabende in kaka janeno isebedo kigomo koromga juang kamora mara metiere chuny Onagi TV rwaki mondo mag luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV luwo TikTok page marwa chuny Onagi TV kato subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV luwo na koromga juang er chenro magwa landa nyapiny kamora mara medhie wach en mana chuny Onagi TV kichiemo chuny Onagi TV kidhi school chuny Onagi TV kigombaka chuny Onagi TV to kata kisero chuny Onagi TV adundo jaluo mana kama nonya koromga juang no kinyo majaber makautulo makende marwa ke Chunya Nagi studio na koromga juang kama ben wadhe go mbako de cheng makawuono kaka nwanyisi week mokalo no de cheng makawuono chakre cheng wokti chaka de chabich wadhi kelo ne kacha wele mopogore kama ben wadhe go mbaka kwa kelo ne kacha joro mopogore kachel koda jotelo jo siasa kago mbaka na ito singo ma bende nagi singo na japenja koromga ya chalo nade ma en chenro mwakelo ne kacha chakre sadeka nyaka sangwen pele chakre cheng wokti nyaka chakre cheng wokti nyaka cheng tichabinyo koromga juang chenro en duond onagi kama bende kawuono wan kande kachiel kolongo no PA ilongo ni Migosi Nyauri Nyang bende wadhi wodo mbaka ni to Kisumu Central chalo nade koromga juang konre kachiel koda Dr. Oron mabende koro kacha mabende koro dwaro kacha komar governor ma Kisumu 2027 omeketo mana Chunya Nagi TV kama bado podhi madhe go mbaka onono ni kacha gi ote mari onwa ote ni e Chunya Nagi TV Facebook page Chunya Nagi TV TikTok Chunya Nagi TV YouTube page mata channel ni anan Steve James nyakwa nyoronyi wan tarika uchel dumara pari gagana protocol da bicha sa en kacha sangwen koromga juang chenro en duond onagi akotol makene marwaki mondo wachaka gukinyi masani koromga juang ilongo ni Nyauri Nyang yes ichunade anti makare Steve amor kabisa kaneni kawuono jo Kisumu ng'e kaka the working dictionary
Makapuka giwinji to kapuka giwinjo gimiwacho. Ka thuolo makende mokwongo mondo mi nyis na janeno ni to Nyauri chiwo nade. Kaka bende chunyu na gi TV kende nyaka wapakre ni Nyauri nyakwar ng'a. To jakanye to kona mane mar piny Luka. Mae kamera mari. Nyauri Nyang' en jakasagam. Kasagam chakore Dunga nyaka Tido. Nyaka Tido. Koro wan kolwa. Nyauri Nyang' en wuod Mwalo. En thuon Kasagam. Thuon Kasagam. Mano okedo matek miwuoro. In achiel kuom jokedo. Kwara mano okedo. Koro nyingi ta ini haret kuom kwara. Koro Nyauri ni ma nying kwaru. Ma nying kwara. Koro ni nyakwar Nyauri. Nyakwar Nyauri. Kasagam ochiwo nade. Kasagam ber. Erokamano maduong' ahinya. Kochaka wadwa mana go mbaka kandi matin to wan gar bende gi ngiro ma bende wachako godo kandi nikech chuni na gi TV achiel kuom gigo ma bende watimo en mar gero dhowa. Wan gi ngiro kandi mane joluono goyo. Ngero ne wacho ni wich liech turo wuon go. Wich liech turo wuon go. Sewinjo ngero ni. Ngero na ng'eyo maber. Owacho na wich liech turo wuon go en ngero mane en ngero mo onya e luo ka. Tiende ni iyudo ka seche moko ne ng'ato ne gi pek moro. To koro pek no jo gweng'o ringo weye. Kata nyuolo weye. Koro oyware go kende. Koro ma wacho niya wich liech no makoro ture. Kech mano sida mare. Odong' go kende. Oyware go kende. Seche moko nyathi opuonjo otere mbalariany. Nyathi olokre jamaundu koro chande. Nyathi onindo bati marach. Koro ji oweye ni nyathi onyalo timbe richo ok onyal konyo, ok onyal chokone. Koro yware go kende modhi oik kende. Ojo ni wich liech turo mana ng'o? Turo mana wuon go. Seche moko ng'ato nigi puodho maduong' otame puro. Koro pure mos kidam. Ng'ama konye onge seche moko en kata wido. Koro wacho ni wich liech timo ang'o? Turo wuon go. En giri midong' go kendi ma ji oringi. Iywari go kendi. E siasa ka to inyalo kete nang'? E siasa ka seche moko koro in ka ija siasa ichung'. Koro igori gi joma moko ki siasa in terms of policy. Koro wacho ni wich liech turo wuon. Koro i campaign mna kize moko joma pingo ya expect mondo konyi ok nyal konyi. Koro giri ni ywari go kin. Obed a political party, obed ija chung' michung' no. Gina en gima odong' kodi kendi. Koro iywari go kendi. Erokamano kapok wadonje weche mag siasa mag Kisumu Central. Nyiso ni to tudruok mari gi Nyakamami chalo nade? Nyakamami jo siasa mang'eny osebedo ka wuoyo e relationship na gi Nyakamami. To en osiep mane momoko e kind Nyauri Nyang' gi Nyakamami. Nyakamami ne en watna. Nyakamami en nyasakwa. Sakwa Kowak. Dhod da iluongo ni Kawuor. Mama na onyuola nyaka Wuor. Iwinja maler. Koro mane osiep mane kinda kode. En watna mayot. Mandani kabisa. Omiyo ipako watni ok ipak policy. Koro kochopo seche moko we share a lot kode in terms kata kiwe siasa. En a family member. To bende kisiasa en ng'ama nokela siasa. Mano ng'e ji ok ong'eyo. Ni siasa nochakore gi Nyakamami. Kabla en MD ma Molasses. Kanyo mano wago mbaka. Wacho ni Nyauri wadwa akaw piny. Koro mopuonjo wasa ni siasa itimo kama, iwacho ma. Kata mna wuoyo ni ene mopuonja. Siasa chalo gi wach Nyasaye. Nyaka ibed gi ng'ato ma guide mapuonji. Those that make a lot of mistake in politics gin joma kopuonji. Politics you must be guided. Kaka Jaramogi no guide wa. Iwinja waitot for Jaramogi wandi koro waonge ki siasa. Koro Jaramogi mano guide mo nacha ji. Mo weyo kanyo Jakobo chako nacha ji. So kidwaro bedo ng'ama progressive in politics, nyaka ibed ng'at ma yie guidance. To jomoko bede dongo wacho ni siasa ok miyi. Joma wacho ni siasa ok miyi, mano is a term ma bedo used e siasa ka.
but joma tamore guidance gin joma lal very fast in politics. You must allow to be guided. Sani Nyaori aneno ka bende koro yamo koro Dr. Oron bende koro dwaro kacha kom mar governor. To yandi bo aneno kacha nyocha bende wacho ni mondo miyo ng'ama kom mar Kisumu Central kacha kata governor nyaka mami nyaka bede kom kendo nyaka ene makoro gigol kacha achiel ari adek. To in kende gi Dr. Oron nyaka mami bende koro watni. Ang'o mene wacho ma? As we speak, the most powerful woman in Kisumu politics is Nyakamami. There is no any other woman who is very stronger than Nyakamami. And Kisumu County be okinyal tiyo ga man and a man. You understand? Gender parity must be involved. So now you can now Governor Taron. Bondo Kenya the maber. Position man. Position stay. To chuta. Mama majirewo. Chuta. If you stay position te majirewo. There must be a man and a woman. Mane sasa mamate. Sasa man and a man ni. Or kata ma woman and a woman yakubere. Winju. We have great women man build Kenya. Makenya chopokumanitia in the likes of Grace Onyango Gini. They were there. They struggled alongside Jaramogi. Mane was of Ford. Ma Ford ochako barolo ko Ford asili Ford Kenya. Mage kaka iko siasa. So you understand? So gimini na wacho cha. Na wacho ni okinyal go siasa ma Kisumu. Mar Kisumu County because Nyakamami be first deputy governor ma Kisumu. She has a lot of experience. She will bring on the table. So inino ko romo opposition mar governor. No, agisana anda angi Dr. Joshua Odongo run for governorship. That man ngama support. You understand? Nyakamami okeme. No, kono kame. Nyakamami wa. Adu wano nigere ule daktari urun. Modo gilos Kisumu. Iwi yakanya. Ai rokamando ngai mona kautula kana mona duki kache chien. Isoni to gisechegi. Nitiere gigo mabende koro un kaka office mar Kisumu Central. Nitiere gigo mabende koro no nyiso jopiny no mondo no gik mabende no dwa no loki sama bende no koro ka office. Nyiswa ni to ang'o gino bende koro usetimo ne japiny mag Kisumu Central. One kan wadonjo office 2022. To ni wayudo kane Mheshimiwa Ouda nitie projects manodong' mane time ong'ade kata nokotieki. Mauro notieko. Achiel en pand pieri JSS story building. Kichopo pandi kanyo nyalenda wakanyo nitie grofa kanyo mane Ouda to kotieko. Oro notieko. The first thing mane watimo nwa kapok wachako any project ne watieko projects mag Mheshimiwa Ouda te. Mwatieko complete kwa chako magwa. Koro kidhi Nyalenda B pand pieri JSS ni kanyo oro notieko. Edunga primary story building nodong' nus oro notieko. Kusao secondary nenat 40% wase kireto 95% itieke engi mitieko. This year St. Teresa's Girls ne odose loso maber kabisa watieke mwaketo kanyo 200 beds for the girls. And Steve, data do not lie. You are a media personality. You can walk into those schools and verify what I'm saying. So manos atimo 2023-2024 Kidhi Lions High School Market Milimani story building ne kanyo ero moro notieko wase nyaka handover. Nyithindo ne somo mane yien ke mane bo shades mag yien ke ngeni Lions nyithindo ng'eny kabisa ma Nyalenda Makolwa Central Mama Nyata and other areas. The Manyata Primary Kondele Ward shule kanyo building ochung kanyo mar gorofa orono setieko mo handover primary school nyithindo some. The St. Mary's Kibuye mana Bathika orono tieko building kanyo modhi mbele. Kanyakwar primary school 10 doors latrine nyithindo tiyogo. Joel Omino 10 door latrine both girls and boys dhi mbele. Iwinja mago gik moro nosetimo. Wasegero laboratories mang'eny mwase handover. Kidhi Kondele primary wasetieko laboratory tiyo. Victoria primary laboratory nitie tiyo. Sha Arena Nanga secondary area primary St. Matthew's Ondiek Kibuye Mix primary school mago laboratories mosetieko because ingeni the new model mar somo masani olokore and therefore nyithindo nyaka chak ng'iyo gi chon. Koka wantie gi new ongoing projects 2024-2025. Kanyakwar secondary school mochak manyien
at 70% malo ka. Wan gi school ma ing'eni ne wan gi girls school mane en Kisumu Girls, mane day girls school day in Kisumu, ne Kisumu Girls kende. Sani odhi boarding, which means ni sani ng'eny nyithindo ma area ni bok dhi Kisumu Girls. Iwinjo ni sani ko iluongo ji from different parts of the region madhi kanyo. Koro Oron ne dwani mondo chake a new girls school ma day mar girls lilo dhi mbele Union primary kanyo, walosa new girls school kanyo, and at 60%. Kidhi Xaverian primary ka wan gi 4 classrooms madhi mbele at 70%. Joyland Special School just down here wan gi dormitory mwagero kanyo ne nyithindo at 200 capacity bed ongoing. Joel Omino, Daktari Joshua Odongo sits at the health committee at the National Assembly. No lobby hospital migano gi the national government mantie Manyata mantie Nyalenda Bikacha. Hospital is at 95% finished. Masama we kudini idhi what they installed theater e hospital kanyo. Ma koro jomiyango ma Nyalenda both A and B to give the environs ok Bibiro district. Koro ibo timnegi mana yengo e Nyalenda kanyo ero. So ineno kaka Oron tiyo. So magi kimowasetimo. Kidhi Kudho primary gorofa ne kanyo at 86% wasetieko. Kane Oron odonje tich Kisumu West machon, Kitman was part of Kisumu West. Then 2013 nobedo Kisumu Central, kano bar the constituency, the former Kisumu West, no kulo Kisumu West to Kisumu Central. Nitie pi mose chando ji, especially the Kasagam community and the Kolwa community, to gi jodak Manyalenda both A and B. Steve, koth kochwe ini wuon kaka ja media uwuok ka udhi Nyalenda udhi cover koth manego ji. E Nyalenda kanyo wan gi school miluongo ni Nanga Primary. Ka koth nochwe maora Nyamasara nomuoch, to nyithindo ok nyal dhi sikul Nanga. They can't go. Oron under the CDF nodhi moloso aorano masani koro pi onge Kapuothe. Sana I want to challenge you to tour Kapuothe. Ibo kasani dhano puro kanyo. Joma ne ugero grocery ma but leki kadi mane joringo we utege mane gise invest a lot jodok e utego. Nanga primary sani nyithindo somo kata koth mochwe ni ok nyodaro nyithindo sani for the first time Kapuothe ng'eyo mayuak ni pitero gi onge. So that project no team under CDF and complete. Dhano puro kanyo, dhano somo Nanga kanyo, dhano dak environment no gi kwe. Kodhono ne kelo issues to do with the diseases to do with the bilharzia to gi malaria. Ne chando jera oro kabisa. Mheshimiwa Oron otieko kanyo. Just the other day ncha nitie bwana mwancho nindo kanyo be ncha wawuotho kode mwadhi watuwa kanyo in the weekend. Ido ka dhano are very happy. So magi gimoro nosetimo. Joma chunguro madwaro governor gi wabiro penji nitie ang'o medwa. Kamana saujo ki ka Poka tieko Steve ing'ada. Okay. One green innovations mwasetieko. Kidhi Highway Primary School 4 classroom renovated complete. Kidhi Lake Primary 6 classroom renovated. Shauri Moyo 6 classroom renovated. Matthew Sondiek 4 classroom renovated under the admission block. Kidhi Dunga Primary 6 classroom renovated. Kosau Primary, Kondele Primary, DCI offices at Kisumu Central headquarters renovated. Joyland Special School renovated. Lutheran renovated. Magi mwasetimo Steve. Under bursaries and bursary disbursement Oron kano odonjo joma nitiyo to Oron kadagi wacho gima ne gitimo. Wan kwa donjo to kwa kawi for example ja boda boda kata ing'at man e transport sector to watiri driving no kwa seterie pesa michulo kana chiel onge. Wateri kanyo ibedo trained, ibedo assessed to wachak waloso ni kendo mo yud driving license. Iwuok e school ka en complete driver makoro nyalo dhi ndara. Mago jomoro nosetimo. Ndalo moro nosetiko years moro nosetiko te wase cover ji 3,400 drivers mwase gole wakete ndara. 3,400.
data nitie, mano ni kanyo. Then in terms of bursaries, mag high schools within Kisumu Central, wasechiwo bursaries close to 27,947 students within high schools Kisumu Central ka. 3 years normal bursary mar colleges wan gi 10,200 colleges and universities nyithindo mwasemiyo. So in terms of somo is a priority na Dr. Joshua Odongo Oroo, because he's also a product of education. Nitie imiluongo ni employment opportunities. As a member of parliament, en ng'at makoro manyo opportunities ne joge. Ndalo matin moro nosebedo kagi, wase lobby ne 10 youths mondik kaka teachers. Masama wuoyi kodi ni gin joma chamo msara, gin TT, gin PP, fully employed. Nitie 5 youths mosebedo employed in the health ministry, tiyo ka. Wan gi 25 youths mane wase lobby negi through Joshua Odongo Oroo masani manose the NYS. Wan gi Kisumu Central nigi 6 wards. 6 wards gite border sector alone wase register negi CBOs auchiel magin gi SACCOs maggi. Mwakete pesa not less than 100,000 per ward. And inyalo wuoth around and they're doing so well. Kata nyarado gi moko mwawuoyo go. Jomoko nyicha bwana moro dhi e TV, nitie joma machungi, nitie jomoko magin gi chung to negi ground Steve to giwacho ni gichung. Achiel kuom jochung madwa kawo magavana njo dhi e TV to wacho ni wajumbe moko pok owuoyo e parliament, wajumbe moko wacho ni gitimo ang'o. Oroo kodhi e parliament. Oroo is just 3 years in parliament. To se sponsor bill iwinja e parliament kanyo. Amendment bill on prior learning. Masama wuoyi kod kija jua kali to ibeda assessed gi NITA timi certificate to kama iloso no. So that certificate nyalo register ga company makoro kata mana CDF nyalo mi tich kata ni company nyalo mi tich. Mano bill no se sponsor parliament. Mano no se timo in the floor of the National Assembly. Winjo. Oroo ko donjo to oyudo ko benjo primary school, oyudo kaka Nyakwar primary school to gi Kudho primary school. Mago schools within the city. To jopuonje mapuonjo kanyo onge gimiluongo ni hardship allowance. Oroo chung on the floor of the National Assembly mopenjo why those 3 schools within Kisumu Central motiye mano yierene onge hardship allowance. Ministry nokawo that word very fast. Masama wuoyi kodi ni jopuonje ma Nyakwar primary school nigi hardship allowance kendo gidhi maber. You can assess, inyalo wuotho midhi mipenji miyud the truth. Jo Kudho primary school nigi hardship allowance to gi jowa modongo. So mag moro Oroo no setimo in the National Assembly. WhatsApp ni kanya se forward ni video kuma mheshimiwa Oroo no chunga we parliament. So jowa matiyo madwaro kom ma governor nitie joma pok owuoyo National Assembly. Anyisi bill joma osechoka 15 years. Rani luonge jogi gi magi close go. Winji mondi penji gie ke mention na gik mabendo use achieve in terms of education culture, health sector misa mana chiel struktura mabendo ka gero. Under the health sector kanyo e daka chiel kimeya each and every year Dr. Oroo is the first MP in Kisumu Central mose organized medical camp. 2022 organized medical camp, 2023 organized medical camp. Wase organize medical camp mathiedho jowa kendo miyo jowa yath kendo refer jogewa. Under health kanyo Oroo en one of the people together with Dr. Nyekal joma no lobby for JOTRH mondo dhi level 6. JOTRH kose level 6 geni koro odhi pesa dhi biro ka jowa dhi bedo absorbed mang'eny mana kaka NTRH to gi other hospitals. Ngeni JOTRH no ne kawo close to 1B mar county government. So that money professor will put it in the other development within the county. So nyalo neno ease. No. So health kanyo hospital igero nyalenda bikacha. Health kanyo Oroo se lobby major TRH or the level 6 nasani kula ngir national government. Health kanyo wa organize medical camps per year. Health kanyo nite jomo wasenga wangadonegi SHA to wangadonegi SHA each and every year. So we are doing a lot in health, just like we are doing a lot in education. Insecurity, in terms of insecurity, Kisumu Central. Insecurity is a national issue.
And so members of parliament are part of the national government. And waseketo taya kunde mang'eny within the slums to address the issues of insecurity. Ineno ka wa renovate the DCI's office. We are engaging them very closely. In terms of chiefs wa my area waka, wadhi nyiewo negi piki ni mondo migi teach mayot mar move up and down to address issues of insecurity. Mago Mheshimiwa Ron timo. Wa engage very closely to gi nyumba 10 to give the police around the town within the Kisumu Central to be kata kipenjo Steve dak Kisumu ka. Incidents of crime odok chien kabisa jakorone dok jatelo dok chien kabisa compared to kadoron pokodonjo. So inyalo neno gimotimo. And one gik wagi are in the open. Kwa the education sector kandi anno kanguro sebeti especially kaka benduchi ubasari. Giwacho ni quality kusebeti kabisa. Ang'o matimore office? Gima ng'ama wacho mano en ng'at ma labda en ng'at ma jasesa machielo tiyogo. You understand? Mondo discredit wa. Mana kamba jasesa machielo nyalo tiyo kod discredit ng'ama chielo. Iwinjo kanyo. Wane mwachiwo basari ma onge any favoritism. Asebedo kae sesa ka. Tinya kada constituencies to ge joma moko bende mane usinyaka forms mag basari. Wano kwa us forms mag basari. Basari mag forms bok kaw. Either it is sign ti we form ni kanyo. Wane mwakelo orone mokelo an idea ma you don't even need to walk to the chief office mondo go rubber stamp. You don't even need to go to the school mondo go rubber stamp. Ini wa details ma nyathi ka ne runo ka form 1 wapuonjo nyaka form 4 in each and every year gimetemo no just to verify nyathi cha pontie sikul oporo somo pesa neno jadonja wano kwa chief forms mag basari one register mame badhi onge ka mi badhi kanya in fact Steve in terms of achievements mag Dr. Joshua Odongo Ron basari no is very excellent and if you do a random sampling kaka ja media just walk around they will tell you ne ene Ron setio maber wach pag basari kata ng'ama biro modhe ka Karon Kisumu Central akia ni nga to nyakolumo na mwatimo ni samanu wachako ka ikwano almost projects mang'eny mane bende Mheshimiwa Uda no chako nyisiwa ni specifically ni to agenda magu mane ungodo kaka jo Kisumu Central mar kuwe koro projects bende koro city ku mag Dr. Joshua Ron mabende koro ja Kisumu Central na zuba mai mabende koro wana koro jatelo koro wenwaka wana agenda dek iwinja asenyisi education was one of our agenda isene no bende moko bende gik mutimo gin gik mane Mheshimiwa mokalo we asewacho ni ya in terms of education nitie gik mane Mheshimiwa Udo weya mwagu watieko te ok wang'iyo ni magi gik mane weya ndafo ki wachak mana mikwa wakungo watieko magego te meku makuro timo gin mag ai de masekoni kidhi Lions school ni kanyo gorofa moger kidhi mano maket milimani kidhi Kondele school ni kanyo Kondele primary kidhi Manyata primary school ni kanyo gorofa Orono gero mutieko ande na nyithindo some gorofa iwinja the St Mary's Kibuye Kaloni Shauri Moyo Orono gero mutieko nitie ineno kanyo the kanya kwar nyisa ne to ere kaka in terms of koro mine afeo ka winje ki wacho kan traders and all that poda wuoyo ni infrastructure mar school excellent mana winji maber mana achaka wuoni e basari excellent okay donjo ka nyisi tire ji ma complain ngor ni tire ka anyisi ni kata mana jowa mamoko magin members of parliament ok nyal timo gimoro no timo education sector asenyisi schools mo no gero ongotiko mag mag Mheshimiwa Uda ayo chako mage mosetieko then tie makoro biro mabedhiru most of them are at 90-80% basari excellent asewuoni about health Orono bede health committee oselobo hospital gero kachacha wa organize camp each and every year awacho ni Orono olobi majority acho of the national government you understand sama we kodini agenda mar adek mokwongo en education then health mar adek ko en SMEs Kisumu Central is largely business people both men and women ka ok puro tin kabisa kuwera mana pat ka puthe no nyal dabi kende but jomodong gin johala
Ang'o moro nosetime ohala. One, anyisi ni in terms of ohala, wan gi border sector mokari ji mang'eny kabisa. Parents mang'eny, the only surviving industry are only two. I will explain ni kanyo. One is border sector. Ne wasechako negi circles. Ma each and every ward negi circle ne moro sekete 100,000 each and every ward. Gidhi mbele. And inyalo wuotho mi check mano. In terms of wale wasego arambe mang'eny ne small business people. To currently, kane jakom oketo wa broad base, nitie gimiluongo ni bunge la wananchi mane orono lobby mogone gi arambe close to 11 million. Gima gitimo gi pesa, I don't want to know. Because again perfect and they have their leadership. Mano no setimo. Osejenga bunge la wananchi in terms of wala. Awinjo ni giloso mtoka, gidwa mondo gibed service providers in terms of transport. Tuk sector, nicho rono kelo negi arambe ka. Mogo ma the deputy president himself emobiro ka. Sane gin gi ma spares gidhi maber. Adwa ni mondo iluong Nyakwaro Kiri, ma is the chair ma tuk studio ka, mondo watch ni how we don't help them. Mano ni kanyo. Sama we kudi ni kane the president of the Republic of Kenya obiro ka, His Excellency William Samoei Ruto, to no chunge dho Jubilee kacha. Ko wacho ni Mheshimiwa Rais market mon kabiluongo ni Jubilee. Mage jo ohala to gin joga, to gin jo Raila Amolo Odinga, to imbe gin jogi. Konyna gi mondo itina gi ki ohala. The president no commit 3 million. Pesa donyo semiyo daktari. Sama we kodi ni this month, daktari nigi pesa cha, to iso ni pesa to tindo nyal romo. To ung'eny, kech ng'eni Jubilee kanyo, wan gi joma ne nitie Jubilee, wan gi joma ne nitie oile ma donjo e Jubilee, wan gi area miluongo ni Akupai, area no, then wan gi fresh fish, apa ning'e ja town ka. Pesa no idhi gone gi arambe, ma this month wan gi arambe maduong', ma the Speaker of the National Assembly is the chief guest, Steve. And our office will invite you. Our office will invite you mondi bi kanyo mondi bed mondi negi wangi. Wago negi arambe. That pesa cha dhibedo close around 10, 8 or even 7 million. Majo wala ka dhi timo go ohala. Mana empowerment in terms of ohala. Steve, next month, Kondele and Kibuye, wago negi arambe. Mheshimiwa Ron go negi arambe. Ma Minister ma Finance himself, Mbadi, the chief guest. If you empowerment moro nukelogo next month, Jubilee what you this month, next month, and ngawa and Kondele to Kibuye market. You want to get arambe. And one give other more the team in terms of ohala. So in there no gibro timo. Kuro nyisa Steve. Kuro kapoka nyisi. Nyisa ni to kuro gigik mabende kuro achoka ko timo gi kakilero gi maber kabisa ni. Ang'o modong'nu mabende uneno ka bende seche moko thulo nyalo ng'ado uma ok temo na jo Kisumu Central. Steve wan gima ng'ado rononge. Because we are working on time. One of the things ma oron o value and time. Kata ka chieng' moro iluonge studio ka no bisa achiel, sa paka achiel bedo kosechopo ka. Daktari o value time, and time negi mo chamo. Daktari works time, sleeps time, discuss time, and time negi mo chamo. And I watch one gimo ng'adowa onge, because in terms of education, schools masegero, nitie, basari wachiwo perfectly. In terms of health, second agenda, hostal waselobi wakelo kacha, medical comes watimo, walobi joterachi there level 6, wagikwa mbele. In terms of ohala, business, because Kisumu Central is largely business. Inside, I'm saying in mwatimo. Arambes madongo mwatimo morono telonegi, kendo lobi welo, biroka, pesa biro Kisumu ka. Ibinja. So wani modo nwa kende. Emna approval. So you develop plans man ngodo no ko achieved. Wase achieve. Wani modo nwa kende Steve. Kachako kodi in. Kakwa ikuchi. Emna approval. Nimbe kuri yene modo ron kuro the ka uma governor. Mano kende. Kachako kodi. Kuchi is very important kanyalo weyo. Mana kawanya kora mgajuan kamara mara miteko thul makene mame dorwa kichuni nagi TV kama bende podogo mbaka kacha kachel koda amegusi nyauri nyang mabende nkacha personal assistant bad Dr. Joshua Ron
mabende dwaro komno mar gavana ma Kisumu 2027 medikete mane chunagi TV wadhi break matin kang waduogo to wadhi chao kacha ni to en ikruok mane makende maneno ni Dr. Joshua Ron ochopo kanyo koro gijon to gin midhieni magi mabende seche moko wakale kacha kaka jo Kisumu Central kete mana kanyo chunagi TV waduogo bang' sama chuo. Chunya Nagi TV adundo jaluo. Nyakora Moga Juang, Chunya Nagi TV kautulo makende magonero kamana maduonga inya kuom kete mana Chunya Nagi TV. Mana kaka jodongo machona, jodongo luo, jodongo bila, netio kod oseke, kanage yuabusa, kendo nemiyo gimora. Maya mami Chunya Nagi TV kelo ni kacha oseke mopogore. Wan go seke mar agut siasa. Oseke mwati ugodo kwa kelo ni kacha jo siasa mopogore kendo wayuwayogi. Kwayo pach gini to enangoma bende gigombo timone ja pinya Koromga Juang. Wayo oseke wan go seke mayo MCA, oseke mayo mubunge, oseke mayo woman rep, oseke mabende koro yuao gavana mar Koromga Juang kendo kage gombaka ne to angoma osebedo kage timo to enangoma bende giri dom kage timo Koromga Juang. Wan kachel kod oseke mar duond onagi. Ma en oseke mwa yuagodo paro. Mopogore Koromga Juang, gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo. Paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it Koromga Juang kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e wut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro de gombo bedo kachal kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kachal kod oseke mayuayo weche mag ohala, oseke mayuayo jolony, oseke mayuayo jogo mabende koro nie timo olili mopogore e bombe mopogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso reche dho nam madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibeni inja ohala, ibeni jalo mabedo kod gombo chako Koromga Juang wakautulo makende maruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo Koromga Juang. Kamora mora mitiere chuny Onagi TV rwaki mondo mad luwa e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwa TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato subscribe gidongere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwa na Koromga Juang er chenro magwa landa japiny kamora mara medhie wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo Chuny Onagi TV, kidhi school Chuny Onagi TV, kigo mbaka Chuny Onagi TV, to kata kisero Chuny Onagi TV adundo jaluo. Erokamano maduong' ahinya Koromga Juang kuom kete kendo Chuny Onagi TV telo mar ariyo telo mogik machenro mar duond onagi kama ogo mbaka kachiel koda Migosi Nyauri Nyang' siasa en Kisumu Central Koromga Juang mabende wang'eni to en okenge mag bende magisegoyo mar bero ngima ja Kisumu Central Koromga Juang mamedi mana kete Chuny Onagi TV kana nyisi ni kwa dugu telo mar ariyo wadhi chako kachiel kod somo ote magi wan ka ndigi Asembo Pride karibu sana jojo pija Master K, Otale Price, Wood Madam A, B Daddy Justima, Wangi Charles Doso, Owino Matthew Alu, Apas, Wiki, Daktari Omolo Kennedy, Michael Muge Mwaga, Maurice Gore, Kato Wangi EV Odila, wachunene chenro ero kama odonga yenye Wangi Wilson Bikawe, wachunile Radua, owino waken Nyalenda, ero kama Wangi Maurice Gore, wachunene Nyauri Nyang', Manu Super PA,
Kato wan gutale press wacheni madonya Orinyang Super P Kisumu Central Osiep incoming Kisumu County Governor 2027 Dr. Oron. Erokamano modonga inya wan benda kachel kod JJ Adero Joash wacheni mbokete mani chenro kanyo machunyo nagi TV medikete kanyo. Wacheni onano wakae na Megosi. Erokamano modonga inya JJ Adero, thank you so much. Kumbukete mwana kandi erokamano modonga inya Nyauri. Yes. Erokamano. Awinyo kepa kurwadi kabisa. Yeah. Why is there a feeling moroma yo Kisumu Central part of the members watching Dr. Ron Bear kendo nengo ono tamara remondo mio team teach makar Oron okno class. Oron nyaka ne chak sombe mochopo kumochope ne okno class. Anda wachuni ni katanga mabiro toko Oron nyako yua sleeves ki obed malo. In terms of bursary, that office will have a problem. Ibu luonga ka. Ngamo bedo MP to Oron. Koko dhegi basari ka Oron dhego to bro bedo ge problem. Why how? Nikech ngeny constituencies chiwo forms. You understand? Janyuol dwa ngaika ge form ko dheo ka chief mondo gone rubber stamp ko tere sikul ko nyathi some e ko duoko e ka kendo ko basari committee bedo piny e ka verify seche moko okoyudo. Otiyo gi pesa to koyudo. System mutiyo goro ne jo piny ywak ni en gima rach nikech do ka bende seche moko ulok jok moko out ok yud. Nikech goch ni samo ka nyathi form 1 nyaka form 4 jok mabende koro donjo manyi koro gino ka giyud. Each and every year we absorb new students. Each and every year is an open thing. And a sick Oron kende ngat machiwo basari maya basari for 6 days in each and every ward in the entire constituency. 6 days. And verification, picking new students. Verification, new students. You understand? Eme wachuni ngama bubiro tokwa koko low system mane waketo because one wange kanye jonyol chando re okoka bro bedo gi problem. Ame abu kwa ngama bubiro tokwa akwae o low system wane. Obu bedo ga lot of peace. Ma unu wuoka. Wan ka wase wuoke. Ka awacho ni ka chako kodi Steve. Iwinja. Adwa mana approval mari Oron ko chimalo or they'll succeed Professor Peter Nyanginyumo. And oche meter and all the kawe. Akich facts are on the table. Even if you look at the SWOT analysis against Oron to gijok mochungoge pinyo the ego. Ipana ngomi oganda moko podoko yie ni onyalo. Awacho ni ya kata Yesu kane yalo jite ok no yie ni en wuod Nyasaye. Nyako timo miujiza eko jiye. Jomane kanoro ne campaign jina wacho Oron dhi lal Nairobi. Oron MP mantie constituency each and every month, each and every week. Tima research as a media personality ibodo kona watch. You understand? Odi chungi party mane? ODM. Dala ka en ODM. Party mara mole wuri menyuma yodima. Mane chama. Nitire plan B. Onge plan B. Plan one plans a day kaka Timoron. Be an official spokesman politically maruron. Be mawacho ni michike yiti. King be samino ka jibuo kata team wakanyo. And a man authorized to speak on behalf of Oron politically. Before kapoka wote I consult widely with my boss. One give 3 options. Oron bichung governor ODM option 1. Option 2 ODM. Option 3 ODM. Steve Mane Mibedego. There's no other option. Chama NODM. Tuko tayari na ODM. Jakom nentire nyakach ma mabende koro netimo hik mag jogo mabende koro do masira ma nyakach kacha kendo no wacho ni komar governorship ne jonyango bedi to giwuo nikech koro jiwuok mopogore to jogo mabende koro dwaro governorship ne magi thuondi luo. Onono ni wuo no ko favor Dr. Oron. Wach mokwongo nyake tim sach dango Jakom no wacho mano. Ing'eni joma dwaro governor nitie joma noseringo oko. Ma immediately toki yiero to ne giwe Amolo wuod Mary Manyodima. Ma wapro lawo dherwa to gin giseringo. Steve ngama wan kaka jo ODM kata jo Luo Nation wamiyo mandate to negotiate on our behalf en ngata chiel kende. En His Excellency Raila Amolo Odinga. Sani Ruto ber. Ruto ni mweupe kama pamba. Nikech Raila tiyo kode. Kamolo we sani to gima bele takora kia.
Omiyo kane kidwaro governor, idwa women rep, idwa MCA, Senate, and any other seat within Kisumu County, to niwe Raila tok yiero, in iseringo ga oko. Iritwa ko warad kodi oko kuno. To joma no stick gi Raila, loyalist, kaka Dr. Joshua Dongoron, mako joma dela koma governor. Jakom kano wacho, kane wayiko joka ka, may the good Lord rest their souls in eternity. Ni oburu lungo jogo gwego. Jakom ngama ni got a lot of wisdom. E wuoyo no, Jakom ong'eyo who is strong. E wuoyo no, Jakom ong'eyo ng'at man gi Kisumu County at heart. E wuoyo no, Jakom ong'eyo kuma ng'ato biro bedi. Tije moko machung governor to chung e TV. Steve. Usiku mara mogi kai musike. Achung to kinene ground ko engage piny. Jakom Raila Amolo Odinga e siasa ne duto te. Kapok otimo gimoro to consult gi wananchi. Mamiyo Dr. Joshua Dongoron consult gi Nyakach. O consult gi Moroni. O consult Seme. O consult Kisumu Central. O se consult Nyando and West Togango gi Kisumu East. To king'iyo kata ratings mag in terms of approval ne odhi koma governor. Counties, sub-counties abiro wote oyie. Daktari, you fit the bill. Why? Based on gima no setimo kapok odonje siasa, manyalo leri, to gima koro setimo gi 3 years kende. Nitie jaka joma kodoro governor 15 years, 20 years to poko wuok kata parliament gidoro koma governor. Kata bill pok gi sponsor parliament kanyo. Eme a challenge ni luong jogi ma gichiegni go kaka chiegni go na leri ni. Mondo gi leri. Isewinjo ka ji oganda wacho ni wang' ne governor wuok Nyakach. Governorship is a competitive process. Okobedo pin no wuok anywhere. Are you getting my point? Kaka one, for example, people thought ni Rangumo was going for second term. Literally, do we know ni Professor Peter Anyang' Nyong'o was just here. Kinono rakoma governor. Obedo tieko 10 years. And utiyo maber. Understand? Governor ok mi ng'ato ni wuok kacha. Governor ok mi ng'ato ni wuok a particular constituency. Governor imiyo ng'ato nikech osebedo osenene no nyalo tich ne jo Kisumu. Steve gima dhano dwaro ma the entire county dwaro en service delivery. Iwinjo yath obedo hospital, security obed maber, nyithindo dhi sikul, ohala odhi maber, investors mondo ket mwandu gi Kisumu. Gimomiyo Kisumu ni malo en nikech Professor Peter Anyang' Nyong'o is highly traveled, highly exposed. Ng'at ma second to Professor Peter Anyang' Nyong'o ema Dr. Joshua Dongoron no. Because around 30 years living in Britain, network and go mang'eny mar outside world, is highly traveled, highly educated, highly exposed and down to earth. My momeyo is party fit leader the bill. Raila Amolo Odinga no chako golo statement ni ka ng'ato wuok ne dwaro kom mar governor to kata position mantie no poko mulo ng'o. Ng'ato chako wacho ni dwaro kam mar governor to experience modhego kanyo pod onge. Dak ibed piny mondo ichak itine jo piny mondo iwuok kanyo ne romo. What do you say on that statement? That statement was good. Jakom ne temo geng'o premature campaign. You understand? And unnecessary tension mane debate mbele. Are you getting my point? Mano temo. Jakom ng'ama riek. Jakom all his life he understand Kenyan politics up and down. No luar kuom all candidates because he was not specific on MP only. Kata mana MCS no luongo. Are you getting my point? Kata joma do governor no luongo. So nena cross board. Kuro in jachung mondo team research ita setimo masetimo gindalo matin man goni. Ngino Ron is only 3 years in parliament. Tasenyisi mosetimo. Ai skunde mosegero. Asenyiso hospital mosekelo. Asenyiso ohala mosekelo. You understand? Jomoko gin 15 years. Dwaro governor gito gisetimango. Ng'ato deputy governor 10 years osetimango. Koso chunge TV. Steve ok chunge. Iwinjo miya ka donjo studio ka to kwase lemu takonga kwa ikora ni kiye go ne uron kora. To gi staff from the party policy wacho ni inyalo tinya ka gi direct nomination. Pono ni chik ne okadho. To party o nominate ng'ato moken Dr. Ron. Plan en mane? Party ok nyal nominate ng'ato moken Dr. Ron. Chik mar direct nomination nitie party.
ODM. You understand? Ma party nigi that Party nigi teko mar right. party nigi teko gi right mar chiwo ticket directly. Are you getting my point? But kine party chop kanyo, mano chikno party thoro tiyo kode kuonde ma one partially strong. Are you getting my point? But in Luo Nyanza, where ODM is more stronger, where everybody is a member of ODM, party tendega to tero nomination. Emio Kisumu County ka, ibo tero nomination. The party will allow members mag ODM. Kano kiringo oko, Steve. Kani ringo oko, tu kano se ka kuchwa. Okapane jok manorengo jok madware jok mantie party ngeny mano korengo ko jok manorengo ko gin mana ji matin. Bas, ema wacho, na wacho a particular seat mar governor ni. Kani ringo oko, to ngata beda oko. Kani ringo oko, to beda oko. Joma no koringo oko, nitie the party botero ge a competitive process because gin Georgia Comte, gin jo ODM te. Iwinja, to be e kanyo. Kuro ni kindi gi japiny within ODM igimi setimo. Okay, and we TV, Steve. So about talking. Kiwacho party loyalty. Kuwanono bende MP Manyakach. Mano Adoma Ward. Bende osechungi party for the longest time. Kaka East bende kete. Dr. Joshua Ron bende wacho nene kandie. Ere kakiretma. Orono osechungi party moingo MP miwacho no. Penja adwa nyisi tinda e sekta gi achiel achiel. Mano Dr. Odumo. Then one ka gi DG. Mano Dr. Matthews Owili. Ma bende is the current DG ma Kisumu. Mosetimo higni 10. Higni 10. Koro ebo wacho ni be experience man goden mar governorship. Obro chunge gima osetimo. Chunge tie giri. Ron bo chunge tie Lions to siemo. Ron bo chung Manyata Shule to siemo. Ron bo chung Kodho to siemo. Jopuonj bora approve hardship allowance. Ron bo chung hospital to siemo. Ochunge mare. Rosa Guyu. Obucho chunge mare to siemo. Mabende ni wacho ni nyaka women afabe nyaka ket kandie. E bende odwaro. Mano be ja ODM. Wan gi nyaka mami. Aochwati lore mos. Correct. Awinji. Awinji. Koro nyisa ni school in fayane jogi momi feel ni okaginyaro mogi momio in kaka Nyauri Nyang' wacho ni jogo ok nyal yudo that direct nomination ke chapenji kache ne ponono Kiwacho nikech magi jogi gin family member mar ODM. So anything can happen. Don't want dear. But that's true. So if anything can happen, what next? Kwa chaki nigi mane. Kamora mora me go comfortable. Achaki nigi Honorable Adoma, yes, whom I respect so much. This is my friend actually. And our worthy competitor. Mheshimiwa Adoma sebede party for quite some time. You understand? I understand. Oron sebede party for quite some time. Koro gima Mheshimiwa Adoma nani party Kenya. Are you getting my point? Jacom is above Kenya. I want to understand. You know, Jacom members of ODM in Britain, so many members of ODM in Sri Lanka, Asia, in the United States of America. Sometimes when Jacom called the Britain, in all these years when Jacom the Britain, Jacom nera dogoro ni Britain, and negi mako party mo tegno kucho from NDP. Muabire ODM Kenya, muabire ODM Nyakasani. Orono se invest a party for a long time. So, Mheshimiwa Adoma giri, gimbe negi invest a Kenya. Orono gina invest a ODM oko. So, it's a long good time, or it's a long friend Mari Jacom Raila Amolo Odinga. And Jacom knows him very well. Just like he knows Adoma very well. You understand? Nga kene mwe penye digital ngeyo manama chigri manyo professor okete deputy. Okanyal wuoyo kuom mang'eny kata apokla nene struggle. Na nene mana manyo kele. To en gi experience. Ok ang'eyo experience ma en go nikech kata Kibuye nyo obedo gi disaster to pok odhiye. You don't expect Professor Peter Jang'o no dhi Kibuye. Ng'ama onego bed ni dhi kunda elago en the DG. Ang'o me pok odhi kata Kibuye Kibuye nyane gi disaster. You understand? So experience mane mowuoye. And if I see the DG ta nene mane Ramogi TV. Kowacho no chung. Poka nene Nyalenda B kowacho no chung. Poka nene Manyata kowacho no chung. Osike Ramogika ni an experience. But the constitution is very clear that when the governor is going home with the deputy.
Koro mare ka pod aduogo ne ok ang'eyo. Higni 10 osetimo. Kila ng'ato Steve biro chung' e gima osetimo, e tie gima osetimo. Mama na ne wero kapok odhi thon ni ini ka gima ne chwoyo, ini ka gima ne chwoyo. Iwinja, ok ibi kayo chamb ng'ato, Steve. Rosa Buyu. Ok ang'eyo maber. An ng'ama mama ma jasiasa e Kisumu County mang'eyo en Her Excellency Ruth Adhiambo Odinga kende. Rosa Buyu ok ang'eyo wachne maler. In terms of women who've worked for the party, in terms of women who've worked for Jacom, an ng'ama ng'eyo en Honorable Ruth Odinga. An wach Rosa Buyu ok ang'eyo. Ponono ni party omiyo Ruth Odinga kacha ticket. Korango. Udhi independent. Awacho nini itemo da dhoga e gima onge. Because you're a journalist, so I understand you. Steve, anyisi ni ya direct nomination tiyo mana kuonde ma party is not strong enough. In areas where the party is strong, like Luo Nyanza, the party always tends to tell you a competitive process. And katamana kipenjo Nyakamami, and Nyakamami is consistently saying it. She even said it kancha wan kajulu obwolo ni oyeno dwaro mondo ji odhi a nomination or kodo direct ticket. She's constantly saying that. Why? Because oja siasa madwaro ni mondo omiye on the basis of competition. You understand? By building the party, you must register people a party. Keno Bura unanona? I don't discuss it. I didn't nipenja. Akwano ni porono sa temo in health sector. Akodi porono sa temo in education sector. Akodi porono sa temo in terms of security to business. Gik ma ron temo gi, gik ma kelo ji bede party. Ka people are good health-wise, to jibeda bede party. Na sewinjo gik mabende koro Dr. Rono setimo Kisumu Central maber kabisa. Mabende wacho ni koro kochopo kaja 2027, to ng'ato ka ng'ato koro chung'e giri. Ni wero kandi wer mama ne wero ni ini kagi mane chwoyo. Outside Kisumu, how are feeling Dr. Rono? Outside Kisumu Central? Yes. Steve, kidhi Kisumu East ka, Nyalenda Eka, Urun kapoko chak boko bede siasa, ogero a very big latrine na nyithindo kanyo, and Aogra Foundation. Mano Kisumu East kende ka. Kidhi Papo Thany in Seme. And I wanted to walk around and verify this information. Urun ogero school kanyo. Nyithindo ne somo mane tie yien. Poko donje siasa. Kidhi Kochogo High School. Urun ogero momiyo jogwen kifungu. School jone kanyo chung kata ka wuri nyithindo nie school. Dhie iko Bura ka. Ono gara lendu. Momenyo gwen kifungu. Iwinja Steve. Ema nyisi ni kidhi lola kadawa ba Kisumu ka. Ono kunye pi. Ema nyisi ni ini ja pinyo nuru kuome. Iwinja. Ja pinyo nuru kuome Seme kana na Papo Thany. Ja pinyo nuru kuome Kisumu kana upige mokonyo. Ja pinyo nuru kuome Kisumu Central kana neno kaka otiyo. Japinyo nuru kuome Kisumu East kaneno gik mosegero. Nyano to koro kanyalo wacho to mundo kanyalo wacho. To kata mana Steve e chunyi wuon. Inge maber ni Oroni is ahead of these people. Ema you are a journalist and okanyalo wacho mane studio nikech dhi bedo bias. Iwinja. But and much ahead. Iwinja. And very strong. Down to earth. Usiko mane ngata ongamo kiyenyi. Ngente yo sasa moko ma dwani mondo yany Steve ka gichungo ni aka koro again public strength mono no ngego. Ironi is a Christian, a devoted Christian.